apenji penjo. In kaka ng'ama dichuo, be nyako nyalo seri midonje box? Ang'amuna yie. Ah? Ang'amuna yie to benda gomba gomba. Ana wuod dhano benda gomba gomba. Imbe gombo ka nyako koseri to nyalo yiene. Ok anya tamora. Okija tamori. Yeah. Erokamano. In kaka ng'ama dichuo, inyalo yie mar mondo mi ng'ama nyako seri midonje box? Mondo ng'ama nyako seri medonje box to ok anyal yie mayot nikech reason momiyo biro chako ni chakno biro sera no kanyo momiyo dai. Koro kanyo to anyal yie dai. Nyako ma jaber maber mondisore bira iri to nyisi ni bwana kama adwari, inyalo yiene? Omin jogi te beyo. Jogi te beyo. Koro nyalo bedo ni idonje box, irwaki idonje box, ka irwako morwaki. Idhi nade? Adhi maber. An iluonga ni Kachucho, to in? An iluonga ni Jacqueline Achieng'. An gi penjo. Penja taduoki. Kopo in kaka Jacqueline, bi inyalo sero ng'ama dichuo? Ok anyal kaluwore. Nikech ang'o? Ang'o nyamoni sero ng'ama dichuo? Gima monowa sero joma chuo sani ok nyal sero nikech tich ma gitiyo maber ma ginya konyogo ngimawa onge. Koro pesa emomiyo ok ginyal sere? Pesa ok gigol, koro omiyo ok wanyal yie mondo giserwa. To kiyudo ng'ama nigi pesa dong' isero? Ayudo ng'ama nigi pesa ma ejna tanyalo mondo mi ayiene. Erokamano.